Kendo wadwaro wasebedo opposition for 50 years, wan wagore ne jopiny. Wadwaro sama koro kel mkate oket e wi mesa to tungni moko nikech ng'at machielo ni en secretary general owuoyo wuoya kaka onyalo wuoyo, kaka odwaro wuoyo, to gik ok odwar gik matim makelo konyruok ne joluo. Koro an gima ang'eyo ni wan e broad base, mano to e adier mantie en mana niya Broad base no en government koso ok en government? Broad base ni ing'e ni biro luwore kaka i define, nikech broad base en government manyiso ni jo members mag ODM kaka Mbadi, Opiyo Wandayi, joma weke jo nigi gin e government. But koro ka nyombo niga gi shida, yani ki marriage nigi shida, nikech ing'e ni sama nche in e odi to nchi keto nitie kaka ipedho tanda, nitie kaka ginene yath mirudho go lak cha iketo kanyo. Koro in ka nchi idiyo yadhni, yath mirudho go lak nigi piny to weke ginodonjo, koro gidiye gi malo. Ing'e ni koro tungni moko nyaka bed nikech gik moko nyien e iye ka. Ka nchi umadho breakfast, chai gi rabuon, koro weke gini koro sani wamadho chai, wamadho Weetabix kata gi tong' maber. Koro nitie buok moro be ma jomoko mok dwar. Koro gima ang'e ni nyombo ni to nitie, that this broad base nitie, but koro joma go koko nikech ato ok anyal wacho ahinya ni Sifuna rach timo marach ahinya, nikech Sifuna be temo otemo protect boundary. Ing'e ni nitie kiew to kiew ni ineno kaka, for example, Kisii Matiang'i nobiro, koro ing'e ni odhi o influence Kisii. Mano nyiso ni jo ODM ma Kisii sani nigi Matiang'i. Koro ing'e ni ka gidhi negotiate to jogo ok bi negotiate through Jakom kata Simba Arati. Giwacho ni wan gi wuodwa. Kineno Mombasa, joka ni e UDA, joka sano odonjo e government. Kine kuonde moko, Homa Bay, wan go office, nitie chairman miluongo ni Ken Obuya. Oyawo office everywhere, nyaka Ogera but stage kanyo. Ya office UDA, UDA nyiteno kata Gladys Wango ywak malich. Koro gi protect kiew gi. Ing'e ni udwa kawo puodho ahinya. Koro nitie luor moro ma nyaka obed. Mano to tungni mantie marriage. Koro gimoro ni jogi onge sirkal, ni wan e sirkal, gi blow hot and cold, mago confuse jopiny. But jopiny ong'eyo maber from where I sit ni wan e government kendo mbele ka wachako pango tich. Nitie kaka nitie gik moko anyalo wacho e TV ka, lakini koro kama nitie kama watede, nitie kaka wang'e sufuria ni mar jo ODM, sufuria ni mar UD, nitie kaka wapango tich. Koro joma go koko giwe mshene moko mang'eny kata gik ma giwacho ma ok gi understand. Weke. Omulo nowacho ni apenji mokwongo lakini osewuoyo. In e ODM ni e sirikal koso?